Jopak Nyasaye okia kuma aye gi kuma dhiye. Okia pogo pako gi dendo. Oruwo gi kaka winjo jatich Nyasaye wuoyo ka. To ago mos ne higni. Ka higni mana piyo nyaka ogelo nitie to da wasenyisou oh, chokruogni ni beduru ne piny wadwa we thuolo ne joka Joseph mondo opak Nyasaye. Gima kelo mano joma odonjo ling' ling' ikia nende. Haleluya. Amen. Kendo chokruok ka chokruok ng'ama ne pako Nyasaye mowene thuolo tagia ne winjo nende. Kendo agia agia ne ke chuny mino ai ma kata romo gi disi to koni ni bedi ne piny mano ok marwa. To nikech ji nowuotho gi joma odonjo luchru. Odonjo oware to warruok be gipenje to kia. Kidhi e chiro kucha iyudo ka en jatend chama. E chama go be kone ni ng'ene ng'ama owar in ema koro ilemonwa mano mori malich. To kochako dhi kamoro tichako iyudo ka en be jatend wagogini. Ma kodhi ka wagogini joma odonjo luchruok kodhi ka wagogini e romb wagogini to ting'o kinyasa ne moro mong'werore e bag. Sama owuok to owuok gi law marabora kakanyi. To kotundo e kor yo to orwako kinyasa motamba motwe. Otemni gi gitwe ma sani. Kendo to gipudho temni gi dang' iyud kaka moko wigi chal. To nyaka joka Josef gi ne mondgi moko ywayo motere e chama. Motergi e riwruok mar wagogini. Seth ka romo kodi. To ok nibed nyathi min Job, nidhi bed nyathi min Daudi. Ki jochiende ma dalano michiko ne romo dwe mar 12, ikia ni nying gi ng'a. Ung'e ni gik muneno uloso nigi. Gigi jochiende midok go wigi. Gik miwinjo ni wan wagok joka ng'ane wadhi dala dwe mar 12 iyeng'o. Iyeng'o ne piny ruoth moro. To kidwaro ng'eyo to kijaroho to many gine roho ibiro yude. Gima jogo yeng'one. Ang'o miyo chokruok ok giyeng'ne? Glory. Koro nyaka wagogi ni madak chunjegi ma girwak moti kama moti kaka wan gi. Wan to wadhi adhiya waya. Wakelo ni mo. Haleluya. To matindo go kinyasa gi long. Riambonu. Omera kobiro e church. Oruwo e church kanyo ema oruwo oganda ni e iye to ng'or ni e iye to dengu ni e iye to njugu ni e iye. To en e namba achiel. Ing'e ni kata sani, kata joma tiyo ne Nyasaye, jowadwa moko nitie matiyo to thiro kanisa. Nikech kuma noaye gi pesa ni motiyogo ni ing'e ni kia. Waruoge be nende be ok otimni. En koromo gi jayalo mabith en namba achiel mago sut kuom jayalo. Sude no be odhi lando. An ng'ama tala donge an mana ng'iewo ne sut. Igolo kaka soya. Winji. Jasoch injili omera mach biro wang'i. Eh, mach biro weng'o piny lich. Jochode weuru chode. Ola wer maber. Yawa weuru anjawo. Weuru anjawo. Yawa weuru oyuma. Yawa weuru oyuma. Un be ung'e ni mach biro weng'o. Joma rache mogik kanisa gin jogi. Akono chwe asamgi. Jakamenya. Ng'ama otamo ji e kor gweng'. Itege gi dhako. Ng'ama otamo ji nego e kor gweng' iteme gi dhako. Kosechomi gi dhako to nyaka itho. Kata kirani nyaka rani. To koro adwaro ni dwaro na dwaro ni ka dhako war to ware chuth, ok dhako ma joyuma. Nikech oyu adieri mar dhako golo dichuo kamoro mater kamoro. Dhako donjo e dala moro mothirno, to ka en dhako modonjo moko odonjo luchru, to dhakono bedo piny. Haleluya! To mulo konde mag dalano korka cham gi korachwich gi tok dala to koni dala dwa ting'i. Hallelujah. Dala be winjo kiting'e gi Roho Maler. Kopong'i. Ibiro ting'o dalano kata en dala modanjore moninde chuodho mapek. Kaka sani koth chwe tibiro yudo ka chuotheno iting'e go midire gi chuotheno modhi gi chien. To jal modonjo luchru, a jal modonjo luchru matiekonwa warruok sani. Yalo ni thim mamoko ten wigi e kite ma thuonde nie bwogi. Ka gidwaro kanisa, giluong chando, giluong kayo gi kamuoch mane kayowa kwadwa nyuolo nyithindo. To in be kobiro e kanisa to wachno tami winjo. Duong' odog ne Yesu. Jodonj luchru. Sani wabiro dok, wadok, wadok, joyalo dog ure neno. Ichako achaka ni kata ka ng'ato odonjo iwuok awuoka kanisa modonjo ni apoya. To kotieko tiluongi ibedo kode piny itimna nindi akia nyisa nyingi. To gik ni neno. E kwan midigo wadhi e chokruok moro dala tine nyowuor. Wan go Wino Koloe mane jatend chokruogno. Chokruogno ne waloso ne George Kowiti. To wang' kowe thuolo ne pako Nyasaye to japak Nyasaye moro sieko mwakia kuma oaye. To kosepako to pawno otho ka gima oole pi. To kogwen ka ji lemo tikuongo iwinjo kolemo e kanisa. To wuod Oloo wang' oluongo kone ni min ogweno. Ng'iye. Japak Nyasaye moro pako Nyasaye ka in be ing'eya kona kia kuma oaye. An be awinje awinja kotieko be ok anene. Takoni we aweya wang' kawuono adhi bedo e dhoot mogik. Bedo kama iloro go dhoot, dhoot yawore to adog adira. To kiwe thuolo to yudore en dhako marabora mokot. Ndalo cha ji pok ochak yiero ji kaka iyiero ne chokruok pong' to chako to kosechako to amako bade kone ling' bed piny mondo opako Nyasachwa. Ninono ji E wuodhni ni inono ji kata kidhi ka ochi tiyiero joma nyalo dhigo. Ok iting' ating'a ji ni an adhi wuoth. Kata ng'ama dhi njawi ka ori, duong' odog ne Yesu. Wuodh warruok be inone ji. Glory. Jogi, mine ariyo thuru ka joluo ema nitie. Senta. Senta uni joluo ema nitie. In be joluo ema thuru ka. Warruok to nowari michopo Roho Maler. Ah, kare un kamano adier. Kendo ka wang' moro nochung' ka, ni kata nyakwar odera mochung' tichung' koni. Wang' ne yud kaka limi gi kidi. Chungna ibi kae. Wang'u otegno kamano mondo otieno gi kodera. Jatich Nyasaye magi joma dwaro kidi milemo go wuon bando. Hallelujah. Osiepna pod aheri. Nyasaye mondo ogwedhi. Ang'e ni ayudo kitiyo ka matek. Twani pod ijonjo. Senta moa chiemo pod oyieng' aweni thuolo. Koro warruok ok kik yie mondo idonj e luchru. Sasa wokovu usiruhusu kuingia kisirisiri. Ne en gima ji dwaro. Ni kitu ambayo watu walikuwa wanahitaji. Makotami e kundi sama iyalo kama. Kama imekushinda kwa kundi wakati inahubiriwa. Tineno ka mon moko adek ang'wen Na unaona kama wake wanne watatu. gidhi ir jatich Nyasaye. Unaenda kwa mjakazi wa Ok Mungu. moluongi. Sio yule ambaye ameitwa. Wach machande Jambo ambayo inamwangalia. miyo dhi ir jatich Nyasaye. Wewe naenda kwa mjakazi wa Mungu. Asebedo e kanisa Nimeshakaa higni kanisa madhi ariyo. kwa miaka zaidi To ya warruok yie na uokovu pok kamili achopo. na To sijafikia. kanye miyude ng'ato? Na hapo inapatikana Aselemo ma nimeshaomba warruok otimore. hadi uokovu ikafanyika Majuogi to nodhi. hadi To kasoro Roho Maler pok Na achopo. Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Amen. To kanyo Na hapo nyaka wang' Nyasach Israel hadi Mungu wa Israeli Israeli Miwaro nyaka war. Ambayo anaokolewa To lazima aokolewe. mipong'o gi Roho Maler nyaka pong'. Na yule anajazwa lazima ajazwe na Roho To Mtakatifu. kanyo ma wang' iyude jomit. Na hapo ndio itapatikana wenye karama. Iyude jamit pak Napatikana mwenye karama ma ya sifa, Nyasaye owiro. ambayo Mungu amempaka. Tiwinjo janeno. Na anapatikana mshuhuda. Tiyude jayalo. Anapatikana mhubiri. Tiyude jakow injili. Patikana wa kusindikiza. Tiyude jatiyo ne ji. Patikana yule wa kufanya. Duong' odog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Sama ne luchru odonjo nwa kanisa. Wakati kisirisiri iliingia kwa kanisa. Be nitie ng'a kaka kwere e puo e dalane. Je, kuna mtu anayechukua jembe kwa boma yake? To nyolo yudo kosedong' Na binti ya leo anapata kama ameshalima. kanisa ma ka ere ng'ama osetimo kamano. Kanisa ya hapa ni nani ambaye ameshafanya hivyo? Dongo onge. Hakuna. To nyoyo mano be ne marwa. Na binti ya Oyo, je, hiyo ilikuwa yetu? Marwa ni idhi mipechi. Hii yetu ilikuwa unaenda na kupalilia. Awacho gima timo an. Nasema kile ambayo mimi nimefanya. An kata ka jaduong' ma Nyawanda ma koro jatenda ma nonindo. Mimi hata kwa mzee ambaye ni mkwe wangu ambaye alilala. Koro nena chieng' mane dhi rwake. Mjukuu wa Odera wakati alikuwa anaenda kufishwa. Nachiewo ka an Naki kacha. Niliamuka nikitoka kule naye. Oluongwa chiemo kanyo mang'eyo dalano. Tuliitwa chakula pale nikatazama huko. Mafwenyo kama ikete kwer. Nikagundua ni wapi wanaweka jembe. To nawuok Naki. Na nilitoka kule Naki. Madhi apayo dhoot maluor. Nikaenda nikatengeneza nyumba na nika Ka koro atieko to ng'ama nojuka ka koro aduoko kwer. Nikimalizia aliyenipata nikirejesha jembe. Ne en mama Gundo nyago Gesi. Alikuwa mama wetu wa Gundo binti ya Ogesi. Moko ni, "Ei, Akaniambia, dhako ni riek manade?" huyu mama ako na hekima kiasi gani? Tadhi ma ok awuoyo kode. Na nikaenda pasipo kunena naye. Gima ne chuna Kile ilikuwa ni ikinilazimu mich chuna. kuwa karama To in ing'e michni. na wewe unajua karama Mich yako. piem Kuwa ni gi mashindano ywaruok. na mavutano Ibedo maduong'. na kukuwa na ukuu Iyiero kama ibede moyiedhore. na kuchagua mahali pa kuketi. Mineni ni ma nyang'ane. Na unaonekana wewe ni mtu Ma wuod ng'ane. wewe ni kijana wa Warruok. wokovu. Kata ni ng'ama lich. Hata kama ulikuwa mtu Modongo man gi mwandu. ambaye amekuwa ako na mali Tiwinjo. na wasiki Warruok timi. wokovu Ng'ama inakuwa yom yom. mtu dhaifu. Yes. E yom yom kanyo. Katika udhaifu Ema wako, Nyasaye biro ae ndio malo. Mungu atainukia juu. To kidonjo e chokruok. Na kama umeingia kwa Miyudo ka gik moko onge. ukapata kuna vitu In vya- gi gik na moko. wewe uko na vitu, Kaw gigigo imi jowetu. chukua vitu vyako hizo upewe Ok wenzako. mifunde dokogo. Sio eti yenye unafanya kurudi To nayo, be iyiero ng'ama imiyo. na umechagua yule wa Ji kumpea. duto chalre. Watu wote wako sawa. Ting' badi ne Yesu. Mungu kwa Yesu. Odongo kodongo kone sama ni koro giling' ka joma dhi e polo. Mdogo wadogo nasema wakitulia kana kwamba wanaenda mbinguni, To kidhi dala miyude na ukienda nyumbani to ukampata yie nyakowa gi rieko. na anatusi ikiendelea kwa undani. Kata sani dong' apenji ji adi mapok opong' gi Roho Maler be dang' uyie? Hata saizi nikiuliza, je, ni wangapi ambayo hawajajazwa na Roho Mtakatifu? Ere ng'ama onge Roho Maler ka? Ni nani ambayo hana Roho Mtakatifu? To jo Roho Maler oting'na badi. Na wenye wako na Roho waniinulie. Ting'uru badu jo Roho Maler koni. Niinue mkono upande huu wenye wamejazwa. Ing'e ni wabiro we pawni. Unajua tutawacha hii uga. E kwa midigo. Mjukuu wa Midigo. Ne wan gi ng'ato ni Tulikuwa na mtu ambaye anaitwa wuod Misolo. kijana wa Misolo. Wuod Misolo nochengo pap moyudo ni ji owase to pong' gi Roho Maler. Mwana wa Misolo alichunguza uga akaona watu wameokolewa To wote. chieng' manodino ne pap. Na wakati alizuilia uga Okoni kawuono onge ng'ama wacho gi dhok moro. akusema leo hakuna anayenena na lugha fulani. En owuotho awuotha katikati mar ji. Unajua anatembea tu katikati ya watu. To joma ne ting'o badgigo ne pap odong'go nyaka sa apar gariyo Na odhiambo. wale walikuwa wanainua mikono walibaki na huwa hadi saa E kumi kaka na wan mbili. be kawuono wadwa timonu e chokruok. Hata nasi pia tutawafanyia kwenye mkutano huu. Nikech ng'ama onge Roho Maler Kwa sababu yule hana Roho Mtakatifu. nyodho roho ng'ama nigi Roho Maler. Ananyonya hii yule ambaye ako na Roho Mtakatifu. Kidhi nyime kanyo tibiro winjo somene jatich Nyasaye. Ukiendelea mbele utasikia usome mjakazi wa Mungu. Gin joma ne oketgi ni bura chon. Oket bura bang'e. Imewekewa hukumu. Gin ema wacho ni gichalo joma sinjo rabuon manosesinji. Ni wao ambao nimesema kuwa wanakana kwamba unatoa viazi ambavyo vimeshatolewa. Otombo miga tuko. Ni kuchimba yale Odhi yameshachimbwa. SDA Ameenda kwa SDA. kunolimo aye. Hapo ameenda na kutoka. Okete e jakwath. Amewekwa mchungaji. Kochako duogo. Akirejea tena, Ochako odonjo e roho. akaingia tena kwa roho. Okete jang'ad rieko. Akawekwa wa kukata hekima. Hallelujah. Amen. To ka jogo winjo ni odhi e kanisa jaywagra Na kama hao wanasikia ameenda kwa kanisa ya wakulia mar chi Owiti cha to giwacho ni eh, ya mke wa Owiti wanasema oh, weuru odhi oteme kuno wang'ni wananene. wacha enda jaribu pale, tutamtazama. Iwinjo kaka iketo bura bang' ng'ama jatuko. Unaona vile wanaweka hukumu nyuma yake, Kata obed dichuo kata obed dhako. hata kama ni mume au mke. Aha, somwadhi. Ah, ma ok oluoro Nyasaye Timbegi ok oluorogo Nyasaye. Matendo yake hayo hawezi akamwokoa. Kowuoyo noware. Kama ananena kuwa Kata ameokoka, opako kod Yesu ni Yesu opako. hata kama anasifu kuwa Yesu asifiwe, Tiweyo no ng'at Nyasaye. unadhania kuwa yeye ni To mjakazi, ok en ng'at na Nyasaye. yeye siyo mjakazi. Ok giluoro Nyasaye. Hawamuofu Mungu. To Nyasach Israel onego Na luor. Mungu wa Israeli anastahili Kata ibed kuheshimiwa. ng'ama oti, Hata kama wewe ni mtu kata mdogo, ng'ama tin, hata kama wewe ni mtu kata mdogo, ibed nyako hata ma, kama wewe ni binti to anayependeza. Nyasaye onego Na luor. Mungu anastahili Ok kuogopa. onego igol ng'wono mar Nyasaye. Haustahili kutoa na Haleluya. Amen. Chiego kama lit. Nimeshikilia mahali ambayo kuna Manindo uchi. to awe lese kom kacha cha. Wale ambao wanalala nimewacha leso An pale. ok abi koni niya, nawinjo nindo awe anindo, ok onindi. Mimi sitasema niache tu wa Nikech kulala. kodwa nindo to walale. odong' kucho. Kama angetaka kulala angebaki mahali pale. Kendo kawuono joyalo manindo to icha iling' iyalo ayala to nindo ibiro neno kaka kowe. Sasa yule mhubiri mwenye analala uhubiri tu akilala. Jadi ma pod wayalorego. Wangapi ambao watu tunapendana nao? Giloko ng'wono Nyasaye. Wanabadilisha Somane neema. kanyo. Maloko ng'wono mar Nyasachwa mondo odog tich anjawo. Winje nokawo ng'wono. Sikia kuwa amechukua Mon neema magi nyojuka notimna. ambayo mimi binti ya ujuka Ng'wono nilitendewa. manomiyo aromo gi yawuot kodera. Neema ambayo ilifanya nikakutana na vijana wa Ka Korea. kech oroma wuod Oloo. Kama njaa imenichosha mwana. Nachamo mok tie pong'. Nilikuwa nakula unga ile ya Wuoyi mashine. muneno bedo butu ni. Huyo kijana ambaye ameketi kati. Rapim ne onge miumbogo ot. Hakukuwa na chungu ya kuenda Ne nayo. giumboga gwaka ka giomogo pi aora. Walikuwa naenda maji na njaa. Haleluya! To giumore gi gunia. Na walikuwa wanajifunika na gunia. Mano wach ma kane gibedo but mondo nyiekena. Hiyo ni jambo ambayo walikuwa wakikaa. Awinjo kati ya kidiro gini chunguru udung'no marach. Nilikuwa nasikia wakisukuma. Adier ne gidung' Kwa marach. kweli walikuwa wananuka Nikech vibaya. chiemo maduong' mane chamo wuod Kwa Owino. sababu chakula kuwa Ne en wich muta. Ilikuwa kichwa ya To chwake manumu be. na imepikwa ambayo haijaiva vizuri. Ok ochiek. Ok ochiek. Chiemb ng'ama odhier ok chiegi. Chakula chakula ya mfukara haiwezi iva siwezi. Bang' Nyasaye ochuno yawuot kodera. Na Mungu akawalazimu vijana wa Dok Korea. ne dala gi tok pur nago. Wako na ng'ombe lakini hawezi wakanilimia. Ipuro kodgi nyaka nyithindo modak dhi sikul to gin ok gidhi. Wanalima nao hadi watoto wanaenda shule na wao hawaendi. Nyakwar Odera ne ok gidhi. Mjukuu wa Odera wako wanaenda. Imondo kodgi pur. Wanarauka kulima saa 8 Giduogo saa 4. na wanarudi saa 4 To kaka giduogo no, na vile wamerudi, wuon dhiang' dhi madho nyuka. mwenye ng'ombe anaenda kunywa uji Gikone gigony dhogi te. na wao wanarudi Amor gi Yesu. ng'ombe na kupeleka. Amor gi Yesu. Furahia Yesu. Amor gogola. Furahia Yesu. Glory, glory. To kawan, Na kama Nyasaye ong'iyo mokone dhakoni kweye onge kokumuka. kama Mungu alitazama na kusema huyu mke hana jembe hapa kwa hukumu, To chuno ket kobaba. akalazimu uketi wa Mana ubaya kwar midigo. ambayo mjukuu wa Midian Sembo dhok kago kodera. analeta ng'ombe kutoka Obiro Kenya. puro piny kachiel. Amekuja kulima kule To Kachiel, kogik sama iywayo, na ikitimia wakati wa awuok kuvuna, adhi manyo. nikatoka kwenda Aweka kutafuta, nyithindo go otomo. nikapata kama kwacha To watoto gin wakisema ka vya. gibiro, na to wakikija gidolore otomono. na wakaanza kukula E ile ot motimo thidhina. katika nyumba ambayo imejaa maji, Ituomo pi e dier ot. ambayo maji inachotwa Iywayo. na inavutwa, Gichamo ka gihero. wanakula wakiwa To wanapenda. gilemo to gidhi. na wanaomba na To wakaenda, Nyasachgi na no Mungu wao kobiro, akija to nene nobiro. na ameonekana amekuja. Mano gima Hiyo ni kitu ok adwar. sitaki Ilokna tich ajawa. wewe ubadili kuwa kitu ya uovu. Omera iloke tich anjawa nikech ne yude kober ber ibiro e lemo. Umebadilisha kuwa kitu ya uovu kwa sababu ulipatikana akiwa afadhali Kaonge umekukosea. kama imako koro nyathina biro. Ukasema kuwa kuna mahali pa kushika Bwana na Kaka kufa. magi joyuka nokoni japuonj. Kama Maria Ujuka alisema Achoko nyithindo gi abiro go iri. nimejasanisha watoto Kama nimekuja ne gowe kodgi onge. mahali ambayo ya kutua nao Chalo hakuna. ng'ama nie chula. Nikana kwamba niko ziwani. Kadhir dayo dayo ok dewgi. Nikienda kwa nyanya nyanya Kadhir hawezi wuora be kuelewa. ok dewgi. Kama nikienda kwa shangazi Kadhir hawezi waya kuelewa. to ok dewgi. Nikienda kwa shangazi hawezi Iwinjo? Hawasikia. Ineno maber. maber ber. Unaona Mondo ya itugo gi warruok. ndio maana unacheza na wokovu. Ne an e dala maduong'. Nilikuwa kwa boma kuu. Tineno ka ji obiro gi gik Na moko. unaona watu wakija na vitu Ipogo to nyithinda tiwegi. wanasagawa na watoto wangu Kendo wanaacha nyithindo miweyo. tena watoto ambao wanaacha Yawuoyi ji ohero ahinya. hadi vijana watu hupenda zaidi. Mekago ne yawuoyi gi nyiri. Na hao wangu walikuwa vijana Gin wa- giduogo gi lwetgi. wao wanarudi mkono mitupu. Chieng' moro komigi to migi lewni motuch otuch otuch mayiech. Siku moja wakapewa mavazi ambayo yameraruka, To wadgi jayalo ne moluwo bang'e manokwongo war. na ndugu ya mhubiri ambaye alimemfuata ndiye alitangulia kuokoka. Koro abedo e oda mar lowo e ndiri. Nimekaa katika nyumba yangu hiyo ya udongo, Aneno kochoko nyithind biro go to wer. naona amesaisha watoto wao wanakuja nao wakiimba. Wan wakala kinga, wan wakala kinga, wan wakala kinga, wan wakala kinga. To wer awera modonjo e ot. Na akaimba hivyo hivyo, akaingia kwa nyumba, Oketo nyithindgi go chonge piny. akawaka watoto wao na wakutisha chini, Kala oko ka. na akanipita hapa Kendo hivi. aneno koting'o gik moko dogo utego. Watoto naona wamebeba vitu wakirejea nayo kwa nyumba yao, Wach manang'eyo mapod nie wiya. na jambo ambayo nilijua ambayo iko akilini mwangu, Nokoni japuonj ogik kama koro ikwanowa ka jonyasore. nikasema kuwa mwalimu, imefikia wakati ambao tunahesabika kama Imiyowa watu wa lewni manyowang'. tunapewa vazi ambayo ilikuwa imeungua. Ang'eyo ni wan pok wamadho puga. Najua sisi bado hatujakunywa Ka kikombe. ndalo giki biro Kama rwakowa. wakati utatimia utatuvisha. Wanayud wuoche, wanayud law. Tutapata viatu na tutapata Imiwa mavazi. ngima. Na utupe Mondo uzima. nyi chieng' moro ng'e ni in Nyasaye. Hivi siku moja watu julikane kuwa wewe ni Mungu. Jorituru kuom Nyasaye jowadwa. Mlinde kwake Mungu wenzangu. Kik irit kuom wachni moro. Usilinde kwa wenzako. Rit pia. kuom gimigeno kata obed wuodi. Usitumainie kijana Jomoko yako. ketho wach Nyasaye ni gin gi nyithindo. Wengine wanaharibu neno la Mungu kwa wako na Jomoko ketho watoto. wach Nyasaye ni nyithindgi wuyo gi ndege e kor polo. Wengine wanaharibu neno la Mungu kwa vijana wao Wach Nyasaye wanapaa. ohingo ndege. Neno la Mungu inashinda Wach ndege. Nyasaye ohingo ndege. Neno la Mungu hushinda ndege. Wach Nyasaye ohingo somo. Neno la Mungu imeshinda Nyasaye masomo. kojok ni adhi malo. Mungu akiamua Kata ijak klas abich. hata kama wewe darasa la Obiro anyi malo. hata kuinukia. Kendo obiro miyi loko gwenge. Tena atakufanya Haleluya. Amen. Gima irito ni ka Nyasaye otimo maber. Kile usubiri ni kwa Mungu akitenda To mano mema. kik goli e yie. Na hiyo isikutoe kwenye Wanyanyis ka ji ni ber wuotho gi rach. Wanga naambia watu kuwa mazuri utembea na ubaya. Sama Nyasaye timo ni maber. Wakati Mungu anakutendea Jachien mazuri, rangi kendo koyudi gi gire matin. shetani anakutazama akupata na To kitu ketho kidogo. go berno. Na anaharibu nayo hiyo uzuri. Som Mumbi no wadhi. Soma Biblia yako tu. Kendo gikwero ruoth maduong' makende en ruodhwa Yesu Kristo. Ruodhno duong'. Huyo mfalme ni kuu. Oduong' to en ruodhwa Yesu Kristo. Ni mkuu na mfalme Timni, wetu timni Yesu. nyalo kwere. Ile matendo yako inaweza ikakukuta. Nyoganga timni nyalo kwere ma kata koro nyo ok oweyi kibatuko Matendo mar yako osike. inaweza ikakukanya hata ingawa ulikuwa Midhi ng'iewogo mgongo wazi. ambayo unaenda kununua nayo mgongo Mit wako. gweno biro molos maber. Alafu kuku inakuja ambayo imeandaliwa. Ito gweno manindo teri. Unakula kuku hadi Ma wiyi wil gi kuma iaye. hadi usahau ni wapi umetoka. Ing'eno sike to pod nie gweng'no. Unajua zile sikiki Ma kok iwuotho gi Yesu, kama hujatembea na pod Yesu, wuoki kuma osike na nitie. inakurejesha mahali kuna An mane wach matamo. Hiyo ndio jambo ambayo Kendo inaniangalia. mane wach mopoga gi Na hiyo jowadwa. ndio imenitofautisha na Ni wenzangu. kaka gichal ne ok achal. Kwa vile ulivyokuwa sio vile An nilivyokuwa. naumora gi Mimi gunia. nilikuwa najifunika To na gin gunia. giumore gongede. Na wao wamenifunika. An nachamo mok tie pok. Nilikuwa nakula To ugali. gin gichamo kuon. Na wao wanakula ugali. An nane ot maonge. Na mimi nilikuwa To kwa gin nyumba gin e yangu. udi. Na mimi wao Ne gibedo e kom. walikuwa na An ne ok abedo e Mimi kom. sikuketi. Dang' achal kode Yeye nade? nitafananaje na yeye? Koro gima tamo ji ng'eyo ni to aa kanye to adhi kanye. Sasa kile inazuia watu kujua kwa nimetoka wapi. Kama igikeno kata kama koro agikeno. Mahali umefikia ama mahali mimi nimefikia. Nyakwaro dera kota chiemo ma e mesa michiemo. Mjukuu wote sasa nakula kwa meza ambayo wewe unakulia. To kok ariek e mesa, Na kama sijakuwa na hekima kwenye hiyo meza, kanyalo dok e mok tie pong' gima lit. naweza nikarejea kwa ile Ni unga ya sani mashini mok ile tie huko. pong' ok puki. Kwa ile unga ya mashini saizi Sani hawapo. jogwen ng'iewo. Saizi wakuku An wana. kata pesa manadok anyiewego. Mimi hata pesa ya kurudi kununua nayo Onge. sina. Sani gunde Saizi magunia madok akwany ambayo mtaenda Onge. pia hakuna. Rieko biro Hekima maka imekuja. gik moti Kama ile vitu nie dala tiwang'. ziko kwa boka zinachomwa. Koro an mano miya wuotho matek. Sasa hiyo inafanya nitembee kwa kazi. Kendo ok adwar nagalala. Tena sitaki kubong'ana, Kendo ok adwar nang'e. sitaki kubong'ana, Kendo ok adwar achik ita ne gima ok ang'e kode. sitaki kutega sikio kwa yale ambayo Achiko siyajui, ita ne wach na Jehova. tega sikio kwa ajili ya neno ya Mano Jehova orawona ka piny olewo ambayo koda. nilipitia kama Ka ulimwengu umeanza. jakojuka wuora noriepa. Hadi ujuka baba yangu alinifukuza, Kadhi mondo amany kaka nyithinda nyalo chiemo e ama lweta. nimeenda kutafuta jinsi watoto wangu wanakula kwa Wuora mkono. noriemba maduong'. Baba yangu alinifukuza nikarejea, Magik e tie yien. hadi nikafikia kwenye chini ya Makoni mti. japuonj. Nikasema, mwalimu, Kani gwedha. kama To utanibariki gimokwongo nobed na mari. kile ambayo nitatangulia Kik itakuwa iwe yangu. duog kojuka. na usiniache nirudi Naduogo kwa utu. kwecho. Kama ninarudi Gin ema kuomba, giduog ira. wao ndio wakuu. Duong' odog ne Yesu. Glory. Adier gin ema ne giduogo. Kwa kweli wao ndio walirudi. Nyakegi obedo piny. Mjukuu wao ndio huyo ameketi chini. Kendo wacho nochalo gimoso pogruok moro e kinde gi gi jodalawa. Sasa hii ikawa kana kwamba imeweka tofauti kubwa katikati yao na watu wa Ne kwetu, gineno ka nitie to ok nyal kwa miyo. sababu walikuwa wanaona kama iko na ki- Amina jaber mar polo na amina mzuri wa pili kobiro to gik mano miriembago akija yale alikuwa anafanya wananifukuza. omiya ka ok adhi limbe ode. Amenipata pasipo kwenda Awuo huko awuoya kode e pewe. na nena tu na Koro in yeye. ba akoni niya. Sasa wewe pia Kik nakwambia iwuothi kaka ng'ama ok oyie wuotho. usitembee kana kwamba yule ambaye Kik hajaamini iwuoth gi paro manono. usitembee na wazo. Haleluya. Amen. To Kik iweri na njawo. Sasa usijiache kwa uovu. Wuod osiepna emiya seche ni. Nilipa masaa mangapi? Saboro. In gi sa adi gani? Abiriyo gi dakika achiel. Uwinjo ni oa ka sa adi? Hapa saa ngapi? Sa adi sano? Pod odong' dakika adi? Bado imebaki dakika ngapi? Piero abich gochiko no wadwa nyonore kodi. Joyo ariti. Na Nikech kusubiri. in be kiyalo tinyono pak matek ni kila nindo. Kwa sababu atukubiri unakanyaga huwa Koka nisimame. in gi leso e tiendi. Tena uko na leso kwa miguu. Biro kowi e tipo cha. Nitakusindikiza pale kwa kivuli. Omiyo awachonu kalam. Ndiposa nawaambia Kik nikisisitiza. iwuothi kaka joma ok oyie wuotho. Wa msitembee kama wale ambao Onego hawaamini. wawuothi kaka joma war wuotho. Walokole wanastahili kutembea Onego kama wawuoth kaka walokole. joma war wuoyo. Unastahili kunena vile Onego walokole wachiem wananena. kaka joma war Unastahili chiemo. kukula vile walokole wanakula. Amina. Jo-Efeso ang'wen. Waefeso nne Matindo 14. ubeti wa 14 17. 17. Nyogana. Binti Oganda, Omera wuoth bor. mwendo ni mrefu. Wuoth bor nyalo ga ng'ama ka ok iloso yie. Binti ni mwendo ni mrefu kama hujaandaa imani Gi ngai mikwang' go. hadi na kile ya To kuvukia. tim lich ondiegi nitie. Kuna jangwa hadi kuna fisi ndani, Gik ma gidino ne ji nitie. yale ya kuzuilia watu yapo, Gode gaore nitie. milima pamoja na mito To yapo. winji ne. Na tena sikia, Kikawo Yesu. kama utachukua Ibiro Yesu kadho. utapita, Kata en nam mong'amo dhoge. hata kama ni bahari ambayo Marito imefungwa, geche Farao. ambayo inangojea Geche magari ya Farao. Farao, Ibiro kadho ibiro dhi. utavuka na Mano kwenda. e Nyasachwa mwang'eyo. Hiyo ndio Mungu wetu ambaye Kata tunafahamu. wasigu duto matek. Hata kama waadui wanang'oa Kata wakati, gikalak. hata kama wameshikilia Nyakwar midigo kata gikalak. mjukuu wa midigo, hata ingawa Ni ok donji. huwa haiwezi Biro donjo. Itaingia. Biro biro. Itakuja. Biro bwogogi. Huwa Biro litawashinda. rondo parogi. Itawashinda. Nikech ang'o? Kwa sababu Yesu wa Yesu wetu watwere kuome. tumeshikilia Gin yeye. giwe mekgi. Wao wanaacha To wan wadagi ni ruoth ok wawe. Sisi tumekataa kuwa tuwezi tuwezi tukakuacha. Nyolo. Binti ya ulo. Chokruok mwaduoge ka. Mkutano ambao tunarudi hapa. Apaki. Chokruok mwaduoge ka. Mkutano ambao tutarudi hapa. Kaka mena chokruok muduoge ka. Mkutano ambayo mtarudi hapa. Chokruogni Hii mkutano en chokruok mubiro duoge ka chokruok mar pimo fund dwaru warruok. Mkutano ambao mtarejea hapa ni ile ya kupima Kendo mkutano. chokruogno ema ubiro ng'ego ni weche muwachogi be nitie kama ikanogie. Mtajua kuwa hiyo mkutano kuwa maneno mnayonena, je, kuna mali ya kuhifadhi? Dwok tung'ni go piny. Pakuru Yesu. Amen.